Ka wadhi mbele nyakwa Ramogi Ajwang' en ni jalup jatend piny William Ruto ma bende laro kom tend Kenya kod otiko mar UDA obago lamo e pare ma Karen okinyi ma kawuono. E kinde lamo ma kamano, Ruto okoni oganda jo Kenya owinjo mi duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC thuolo makende mar timo tijgi e yo makare. Ruto olero ni thuolo mar timo yiero noserumo kendo jo Kenya ne oseketo ratiro margi e tim, mak mana ni Nyasaye ema yiero jatelo makare. Ochiwo pak kod puoch ne jotelo duto ma oseyang kaka jaloch, ka bende okwayo jo Kenya mondo onya kwe e kinde ma girito duoko mogik mar kwano ombulu mano mar jatend piny Kenya. Lakini uamuzi inatoka kwa Mungu. I also want to celebrate all the leaders elected in all the parties. I want to request and ask all of us as the people of Kenya to be patient with the processes that are going on at the moment, and to pray for the electoral IEBC so that they can complete this exercise in the manner in which we have voted. E weche mamoko nyakwara Ramogi Ajwang'a en ni jatend duond burano mar Agano